Okeyo Remo mabende na ng'ado kacha kane pok otieko wacho. Okeyo Remo, ka inda dala mar Migori, adwa penjo ni to gik ma iwinjo ka jalony wacho kane, mae gima utimo, unu pidho mchele nang'o, ikawe to ichwoye kosewuok e nasari koso un ni joma kwore, be upidhe line ma samoro owacho ni nyalo kelo nyak maber ne japur, Oremo? Erokamano ahinya Bati, wan e Migori ka e lowa kucha wapuro michele kendo watimo gimiluongo ni wakwongo watimo pre-germination. Wasetimo ne germination koro wakawe to watere e puodho. Koro sama watere e puodho watere ka wasekete nasari modongo mobedo maber for 21 days. Most of the varieties match for transplanting after 21 days. Bob, Koro sama watere e puodho to Staffo, wakome I want to make a call to one of the... wakete line. Jomoko timo random ma baga to baga no kober ahinya nikech kata sama itimo inspection e puodho obedo gi pek, sama igo yath obedo gi pek, to nyuol margi bende bedo matin. Koro wan wapitho kendo wa recommend ni mondo pidhe e line. Wan gi agronomists manie scheme ka kotelnegi gi senior agronomist Madam Lona, opuonjo jopur kendo wapitho e line. Koro kwapidhe line waketo herbicides. Gima dwa mondo apenj jalony, kothe ma wapidho wang'iewo gi Agrovet. Seche moko wadhi Mwea waomogi, to Mwea no be pod wakawo gi mana Agrovet. Seche moko wadhi Ahero mana Agrovet. Koro gima dwa penjo jalony, ere kaka wan jopur wabiro bedo gadieri ni kodhi mwakawo ni it is truly certified. Ok en kodhi ma ng'ato otimo korea odhi okawo e puodho to odhi oyieko to pidho to ole yath. Kose ole rangi makwar to kete bag. To koro waneno ni mano certified. How should we confirm ni gin certified? Nikech seche moko kwa ng'iewo gi to kwa pidho gi, jopur seche moko complain ni there is under germination, seche moko bende ok gitim maber. Mano achiel kuom problem mwaneno ka jopur. Mar ariyo nikech warely on Agrovet, yedhe ma watiyogo bende wakawo kuom jo Agrovet. To ne wadwaro ni mondo mi kaka gin jolony gimedo gibiro periodically gipuonjowa ni yath ma kama en yath maber gi michele. Nikech seche moko wanyalo tiyo gi yedhe moko ma samoro nyalo bedo gi chandruok ne joma biro chamo michele no. To ma dwaro jolony mondo obed kod machiegni. Late wasebedo ka watudore gi the county government officials ma Migori kotelnegi Mr. Musenda okelonwa agronomists omedre gi magwa to temo puonjowa the general knowledge kaka wanyalo puro kata kaka wanyalo identify seeds. But dwachwa maduong' nwadwa ni lowo ma wan go e lowa kucha, awacho ni wan gi 19,000 acres. To sani wase open na 4,000 acres. Jolony gi wayie miyo gi lowo mondo gilosnwa kothewa. Kothe ma wanega diri ni oae research kaka Jahero, nikech onge science malich ahinya ma lowo mahero inyalo losi kodhi kata lowo ma Mwea inyalo losi kodhi to lowo ma lowa kuja kata ok losi kodhi. Wadwa ni mondo losnwa kodhi e lowa kuja ka, mondo wabed gadieri ni kodhi mwapidho adieri en kodhi ma certified. Mano biro miyo wabed